kaka wachore. Abiro kanyo. Koro korwa wan gadiera ni lipodno wadhi gone kura. Kor Kenya Kwanza nawinjo bende ka jatendgi William Ruto wacho. Ndalo ariyo bang' lipodno wuok. Ni lipodno osiro. Pok awinjo ja Kenya Kwanza mowacho ni lipodno ok gidwa. To nikech en report mowuokie e twak moriwo kweth ariyogi. Gimiluongo ni negotiated document. En report nyaka kala ka en no. Maonge amendment. Ikale ka en no oriwe yo. Iwite oko ka en. Koro en gi pachwa en ni report no idhi kale. To isaki penjo ni tang'o wuon kendo mani report maber. Opogore kod wach mar IBC. Ne watero weche mang'eny e twak marwa kod Kenya Kwanza. Achiel kuom gin asewacho ni en pek mar ngima. Mamano to kunowinjore. Nene onge winjruok e wach mar pek mar ngima kaka duoke piny. Nikech ne wachiwo pachwa gigo monego bed ni tim. Kaka duoko osuru piny, kaka wito oko weche moko mag housing levy, gik mang'eny ne wachiwe pacho. To jo Kenya Kwanza ok noyiego. Koro bang'e to wadhuro ne gin mano musigo maru. Ting'uru, choruru kode. To kwa bi ol paronu sakasa. Ni en tiju mondo pek mar ngima uduok piny. Mane gi mosiko kwa wacho pile. Kata ncha kwan kam kunji to anyisogi. Apa ni winjo. To machielo e wach mar multi-party democracy. Kata chiwo luor ni wach mar duond buche mag thoth. Akado no winjore malong'o. Ni mondo discipline obedie political parties. Ni ng'ato kose yieri e party kaka ODM from fan. To nyaka iluw chike mag ODM kendo iti kaka ja ODM. To ka pachi, ka paro moro biri wi ni dwa tiyo kod party machielo. To igwe tao, iwe kom kaendo yieri ka mbunge to idhi ichung' gi party machielo. Mano koro waketo e report manariko. Kendo idhi lok chike. Idhi lok pend chike mokwongo. Mondo mano gur motegno. Tidhi lok bende chike machalo Political Parties Act. To kendo maduong' moloyo. Nitie put miluongo ni Office of the Registrar of Political Parties. Or migawo miluongo ni Office of the Registrar of Political Parties. ORPP. Masani tayo weche mag political parties e Kenya kaendi. Ng'eyo ka political parties tiyo. Gini bende magi pogo pesa political parties mokie treasury. Kod gik mamoko. To ofisno osefwenyore en ofis matiyo mana gi chik momiye kowuok e sirikal matiyo. Kendo kinde ka kinde ok owinj dwaro mar parties mamoko maonge sirikal. Koro lokore kendo ofis mar jogo manie party mosoloso sirikal. Koro mano maloko. Koro ofisno waolo oko. Mano naduko wacho kamano. To kare kanyo wadhi keto gimiluongo ni commission. Commission madhi bedo gi ji adek moki jogo makwedo, hukum kweth makwedo. To ji adek moku sirikal matiyo, jogo manie sirikal. Mondo koro bed gima iluongo gi dho wagunda ni independent. Kata gino mochung' kar kende. Ma ng'ato ok nyal tiyo kod kaka dwaro. Mano wach maduong' ahinya. Ato jatelo kaduoki mana chien matin kwa ng'iyo mana wach mar IBC ni nikech mano bende wach maduong' ma bende watwake sani. Kalone ne wach manyalo wacho ni kela chiedh nade pacho kae kiewo nitiere monego bed ni loko to poko loki, nitiere kuonde monego bed ni time yiero madundo kata by elections to poko tim. E kinde mane kamiti mar NADCO bago romo magi mopogore pacho kae bende nuchuo thuolo mar mondo mi jopiny obi ochwal pachgi ahinya kotudore kod kaka gidwaro ni IBC olosi. Wantiere kanyo kod kotu bende nochopo kanyo
kanyo wantiere kod jotend din mopogore opogore pacho kae bende nochopo kacha mar mondo mi gichwal pachgi kotudore kod kaka gidwaro IBC obedi. Secretariat mar IBC bende nochopo e nyim NADCO ka gin bende gichwalo pachgi ka gidwaro kaka IBC manyien olosi. E kinde makoro uketo ndiko report makamae mano mar report mar NADCO ahinya kotudore kod kaka IBC onego bed ni kete. Ibiro bed kinono dwaro mar jogo duto ma nochwalo paro margi ne NADCO kosibiro bed kitime nang'o mar mondo mi ponono e kinde mabiro mbele kik wawinj kata ka riwruok mar kotu wuok oko to wacho ni nwachwalo paro